Sadek marotino nyakwara gi chenro en maro imore intiere kama kare mondo miyud weche manyien matimore pacho kaendi weche mag siasa, somo kaachiel kod thieth to kod lema sani osewuok kuonde mag gisebedo ka gipondoe kendo kelo midhiero ne oganda magi to kod moko mathoth magi weche ma wamiyo pek. Umesikia vile alisema hata kubali ODM ikufe, atasaidia na nguvu yake yote. Bas akuje kwa ODM. Mutni mokwako duond bura mar ODM koro medo nyenyore ka penjo en ang'o madhi timore nyime. Na nimepata kwa wall wameandika no vacancies in grade 10. The government does not allow us to issue admission letters. Okum jonyuol pod yuago pek e okenge mag temo manyo skul ne nyithindgi motelo ne yepo mar grade mar 10 ka thuolo mar wilo skunde bende koro dhi karumo. Kane wachopo to wayudo ka thuolo dio diel chama koro osenege makoro onge ngimane. Wasebedo ki monjo wa gi le mag bungu kaka rao gi nyielo. Jopiny malambwe yogo medruok mar le mag bunge alworano katinende nego ngielo onego diel e gweng' ma Soklo. Machiegni nyakwara mogiro kamano kumiero Ramogi TV chenro en maro imore nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Wilson Ochuka bed kodwa e chakruok nyaka giko. Kawachako tulo ne omoche kinde mag kweth ariyo ne obedo gi rakruok motelo ne chopo ma jatend DCP Rigathi Gachagua e boma ma Nyeri. Kweth achiel ne gengo Gachagua kik donji kama achiel ne riembo jowetegi kik tam jatelo no donjo. Motelo ne chopo mar Nyeri Gachagua rikne osetwak gi jopiny mar Kiti kod gi Komba e bore Nairobi kama osingo ne ji nodhi laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro e Finyakidi miolero. Ne en ng'wech mar tienda gima chama tuoni e boma ma Nyeri motelo ne chopo ma jatend DCP Rigathi Gachagua e twak gi jopiny e romo ma siasa. Kweth makwedo Gachagua ne obedo gi rakruok gi kweth masire lwedo. Motelo, kweth moro mar rawere mane omanore gi gige lweny ne riko ramo ni Gachagua ok dhi twak e bomano. Kata kamano, chalo ni ne ok ginyalo geng'e. Gachagua bang'e ne ochopo ma otwak. Kweth mar DCP ma otel ne gi Gachagua ochako kampen kawuono kendo ne gilimo mar Kiti gi Gikomba e boma ma Nairobi motelo ne dhi margi e boma ma Nyeri. E twak mare Nairobi, Gachagua omako chung' ni odhi laro kom jatend piny e yiero maduong' mabiro. Tie nafasi ni kuwe rais wa Kenya wa 6 katika jamhuri. Mtanichagua? Wangapi wanasema Rigiji anatosha, Rigiji anatosha? Na unajua mimi huyu Kasongo, mimi ndio kiboko yake. Na huyu Kasongo mkinipatia nafasi, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Gachagua onyiso mirimbe e wigino ma owacho ni bedo ni ne onge duond buche e ma omiyo ne odonjo e UDA kendo riwore gi William Ruto. Najua tulipata hasara, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa sisi tumeuda chama yetu ambaye tutatafuta nayo serikali, ambaye itakuwa na wabunge ya kutetea nyinyi. Chama chetu mpya inaitwa DC. Otiyo gi thuolo no e medo nyiero kenge ma jatend piny wacho ni en go mar loko sura mar Kenya mondo chal kod pinje ma osedongore. Akisema mambo ya Singapore asijibiwa na mtu yoyote. Mimi nataka akiongea mambo ya Singapore tunamchekelea. Si ndio? Mnajua kucheka? Mnajua kucheka? Ewi kampen magi osingo ni DCP dhi keto piem mapek e gwenge kaka ranyisi e kombe mag kaunti ma Nairobi. E Finyakidi, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag siasa. Bang' jagoro maduong' mar ODM fuong'ore kendo koni oyie bedo kod twak kod jokanyo mag weche ne kata chung' mare osegwaro. Jokanyo mag ODM bada Mombasa bende koro muoch ni jatend migawo mar mwandu mag buolo Ali Hassan Joho winjoro mithulo matayo ODM kata laro kom moro maduong' kod ODM makatek to gibiro fualore oko mar ODM kaka Walter Nyambaga lero mage timore ka jalupo gaye mar ODM Godfrey Osotsi to ramoni tendun bura mar UDA emada ywayo ODM kendo sani fualo jod bura mag ODM otieko. It will not be me to wreck Mzee's party. It will not be Sifuna.
I made that promise to Mzee, and I want to repeat it here. Magi gin weche jagoro maduong' Senator Edwin Sifuna e romo mar yango nyuol mar Raila Odinga Karen Nairobi odiochieng' manyoro, koyango ni ubiro loso kod jokanyo ma weche ne kachiel kod chung' mare osechwanyo kinde ka kinde. Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you've insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened. Magitimore ka jokanyo mag duond bura mar ODM madhowadh nam chumbi bende koro mucho mbaka ka giwacho ni jatend migawo mar mwandu mawuok e bolo Ali Hassan Joho nyaka mi thuolo kod duond bura mar ODM mar biro laro kom moro amora maka onge to gibiro falo piendegi kendo manyo chama machielo. Na katika pwani nzima yule ambaye aliambukizwa na ujasiri huo ni Hassan Ali Joho, na atauona ujasiri wake wakati Raila alikuwa anaenda kuapishwa na Hassan Joho akajitokeza na yeye pia vile vile akafika pale. But ikiwa chama cha ODM hakitapewa Ali Hassan Joho, sisi wa Coast we have to champion another political pathway. Janom siasa Charles Omwamba to kod John Opio okone magi timore nikech ogai mar ODM mane jokanyo miyo luor osenindo e kendo jal magayo gi onge to mano mapako jodito ema odong'. Inwang'o ka ji ne ntiere i pati ka to ng'ato nigi paro ne mopogore, to inwang'o ka seche ma baba ne ntiere en manoriwo jogi te kanyakla achiel. Koro ka nowuok ka Nyasaye nokawe tinwang'o ko oweyo thuolo moro kanyo, oweyo gap moro, koro ji obedo exposed. Koro inwang'o ni gini jogi nyaka ywari aywara mama is normal mwaneno ni. Koro ka mondo gichak giyuda ne tiende maber, mondo gibed kanyakla, gibed piny, to giwuo, to ging'e ni to koro chamani ma wan godo ni ere kaka odwa tere mbele. But ng'ama nyocha ji oluoro malo kite. Koro sani nikech ng'ano onge, ng'ato ka ng'ato paro ni kien onyalo timo gigene. Koro en adieri ni gipimre nguvu e ODM kae. Anema chando gi. To of course kisabedo jasiasa jok mapaki to nitiere. To onego bed ni bende idok achien king'iyo kata ji paka to be nyalore. Koro jowa mapako ji miyo ji neno ni gin jotech kendo giparo ni ginyalo timre nguvu. Jalup ogai mar ODM Geoffrey Osotsi korka kore to okoni gisefwenyo ni duond bura mar UDA to kod tende ema wuoyo duond bura mar ODM ka tarik 6 mar dwe ni magawa moro e kaunti ma Kakamega buche nyotim mar lombo jood bura mag ODM kod MCS kiwuondogi ni ODM kod UDA ni e riwruok. Gino mosotsi ywak en ataro mar duol marango weche mag duond buche mag siasa pachoka. Weche mosir kod jotelo mag ODM bade ma Vihiga to kod Nairobi. Okigusa Sifuna SG wetu is our son. Okigusa DPL wetu those our sons. Juu wameshakuza wesani wote kwa chumla. Mheshimiwa Eddie Okech ma senator ma Migori nyore ka iyudo tele senator ka iri kibedo senator ma Migori jatelo mbunge wa Suna East West Junet Mohamed waluoru jowadwa ma wantie Western Region nikech gisechung kodwa e ODM kuom muda mang'eny. ODM ok en mar chama mar Nyanza kende. That we need to have a presidential candidate in ODM. And they are also looking for that. It was good that I didn't know that James Orengo wants to be a presidential candidate in ODM. Also, Sifuna wants to be also a presidential candidate. Ruth also said she's ready. So even what I said there, even Joho, if he's ready to go for nomination, those other leaders will come together and go for a nomination of ODM. Jokanyo jiw mondo manyore mag tiyo kachidh nade e kindgi. Situation ma wantiere sani mar ODM en the same situation mane wantiere go before Kenya. Josiasa wan go mang'eny to majority of them ok in discipline enough
mondo ging'e ni history both treat them very bad. Nyaka wawit baba nyaka sani. ODM pok owuoyo gi duol achiel kaka mar party. Ibiro yudo ka party leader wacho koni, secretary general wacho koni, members mai party be wacho gi mopogore. Koro gima an kikora ni naneno ni jo ODM ne nyalo timo mondo gibed piny ODM. Magi nyithinde onego luong stakeholders te manie party mar ODM mondo bed godo piny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jadbura machon manyatike Eddie Komonde Nyanga mabende en jakom maduol mar Kenya Nuclear Regulatory Authority okane jotend siasa mowuok mondo were kod ywaruok mag telo kendo gibedi e piny owacho ma manywanda ka bende kwayo gai mar ODM Oburu Oginga mondo riw jotelo duto ma Kaluo. Nyanga wacho ni ywaruok e kind jotelo ma Kaluo pogo oganda kaachiel kod duond bura mar ODM. Wacho ni mae kinde ma jotelo mawuok Kaluo onego bed kamoro achiel kod tiyo kod thuolo ma gintiere kod e piny owacho mar manywanda e kelo dongruok e gwengego. Joluo ma leaders maluo ma Nyanza ka nyakung'e maler ni jo Nyanza osebedo behind the leadership for many years. Gisebedo behind in terms of development for many years. Samba jo moko mano se develop temo diro kidiri ka confuse igoni kodi do agi ukodgi ibiro dok chien kendo ibiro end up ni ok no ga leadership midwaro no. Omiyo ngiuru yo munyalo bedo go together kwa Dr. Oburu Odinga jaduong' mwaluoro kabisa Nyanza ka okaw leaders kumondo bergo kanyakla mondo buro timre mondo kel kwe ei party gi mar ODM ke party mar ODM ne Nyanza ka to gima ni Nyanza nyaka kel kwe ok odwar koko sama koko ni Nyanza nyaka parties mamoko ei Kenya ka confusion donje to ne ok ni confusion odonje Luo Nyanza nikech party mar ODM e mar Luo Nyanza koro ka nitiere broad based kako osebedo kako oselosore kaka Raila Oweno wachunge uru maber nyaka wakal loka cha kick division mora bede to ka division dwa bedo to gai marwa mako iluongo ni Dr. Oburu Odinga ochuo kom mondo tigo gigi. Wadhi weche mag nonro. Lipod Infotrack yango ni duond bura mar ODM e duond bura mani kod mbima malo e Imbo mar Kenya kiluwe kod UDA ka jatend piny Kenya William Ruto jatelo ma jodak ma kono bende oyango ka ng'atno ma ginyalo yiere kom ma jatend piny gi atamalo 25 kiluwe kod Fred Matiang'i. Lipod ma Infotrack bende oyango ni George Natembeya en achiel kuom jotelo mag Imbo ma Kenya mani kod mbi mamalo mogik e gwenge ma kono kod atamalo 50. Cynthia Onyango ni kod ler. E lipot mar Infotrack ma okawo pach ji makwan giromo 600 e gwenge ma Imbo mar Kenya oketo ayanga chal mar paro e weche siasa kod moko kuom chenro ma jodak e gwenge makono yango kaka mago magidwaro ni sirikal oketi opara manyime ne dongruok margi. Kaluwore kod Infotrack, duond buch ODM ni kod mbi mochung'ing e Imbo mar Kenya kod atamalo 25 ka duond buch UDA luwe kod atamalo 20 ka DCP kod Ford Kenya luwogi kod atamalo 7 kod 4 kaka giluwore no. Lipodno bende omenyo moko kuom jotelo ma jodak ma Imbo mar Kenya lero ni ginyalo yiero kaka jatend piny ponono tim yiero kawuono. Nonro margi yango ni jatend piny William Ruto telo kod atamalo 25, Fred Matiang'i luwe kod atamalo 15 ka George Natembeya luwogi kod atamalo 13. Kaluwore kod Infotrack, jodak ma Imbo mar Kenya olony kod George Natembeya kaka jatelo mani kod mbi mamalo kendo ni kod nyalo mar tayo chenro mag siasa e gwenge makono kod atamalo 50. Musalia Mudavadi ni kod atamalo 32, jagoro mar duond buch ODM Edwin Sifuna luwe machiegni kod atamalo 31 ka jotelo mamoko magin Moses Wetangula ni kod atamalo 29 ka Wycliffe Oparanya ni kod atamalo 14. Lipodno lero ni kaluwore kod oganda jo Abaluya e ywaruok mar Kingpin kod Queenpin, George Natembeya otelo kod atamalo 36, Musalia Mudavadi kod atamalo 18, Moses Masika Wetangula kod atamalo 14, Wycliffe Oparanya kod atamalo 8 ka Edwin Sifuna limbo machiegni kod atamalo 5. Atamalo 35 mar oganda jo Abaluya bende olero ni gisiro jotelo maketo sirikal tesri, atamalo 26 siro sirikal, atamalo 24 dwaro winjruok manyien e kindgi kod jotelo mantie sirikal eka gisirgi lwedo ka atamalo 9 nyiso chung' margi giwegi. Infotrack wacho ni oganda Abaluya dwaro ni bera peini duok chien pek mar ngima, ber chirni mag mwandu mawuok e puothe, chier kembe sukari, ber chenro mag thieth,
jiwo arita kod chenro mag somo e gwenge makono, dwaro magikwayo sirikal mondo ketie maino. Cost of living at 17% as an issue. Market for agricultural produce 12%. Revival of the sugar industry at 11%. Healthcare services 10%. Youth employment 9%. Education and TVET institutions 9%. Devolution funding 5%. Security 3%. And only 3% said they were not sure. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Odiochieng' achiel kende bang' moko kuom jotelo kadhodh nam chumbi puodho Hassan Joho kaka jago ma gidwani otelnegi korka weche mag siasa. Moko kuom jodak koni winjruoge ma kamago ithor tim mane kinde siasa kaeto wich wilgo bang'e. Magi ne giwacho ka tend duond bura mar VDP motele kod Hezron Awiti Bolo bende okoni sani giyawo dhoot ne oganda duto to chutho jokanyo duond bura mar ODM kaluwore gi pogruok mamedo nyiedhore e duond burano. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Nani kama mama? Kaluwore gi pogruok mag siasa mamedo nyiedhore e pacho ka, jatend duond bura mar VDP Hezron Awiti Bolo okoni kaka duond bura sani giyawo dhoot kendo girwako oganda duto ma ok mor gi kaka itawo chenro mag duond buche magintiere. Mtoto biashara. Jatend duond burano mane loso bang' moko kuom jotelo kadhodh nam chumbi sundo Hassan Joho mondo mi okaw tend duond buch ODM ne osir gi moko kuom jopiny ma bende ne ochwalo paro mar dwaro ni lok chike ma pacho ka mabiro chiwo thuolo mondo mi kom jatend piny Kenya obed kaluorore counties kata dhoudi mopogore. ODM gi dala gigore kidala bang'e gibiro winjore kaka ODM to mabiro tamore donjo ODM nikech omagi thuolo gidonje VDP mano be party mar jodalawa to bendo kwa bigore kaka joluo between VDP gi jo ODM kichambe anyathi ODM kendo bende na nyathi jo Wiper koro mago jote modak Mombasa ka abro kwayo gi mondo giunga lwedo. Swali langu ni kwa hawa viongozi ambao wako elected kwa sasa, kwa nini ikikaribia wakati wa election ndio hawa viongozi wanaungana wakisema wanataka umoja wa pwani ambao utawasukuma katika negotiation table ya national government? Kangi nyalo mondo tend president of the kila county maka county ni ai kaka yuko ai tani banki kuipa bitu babilo otako die county machielo. Okoni maino masane giketo en chungo jolar kombe mag governors e counties mopogore kagombo margi bende en neno ni tend piny Kenya bende luorore kaka yor kelo oganda jo Kenya duto kanyakla. Abro ng'eyo kuonde man go gi ngufu kaka mano nyola Homa Bay mano abro bedo gi candidate gi Mombasa, Kwale, Kilifi, Voi bende kamambe atiye mang'eny kendo bende abro temo bende manyalore dhi county ma Kisumo, Siaya, Migori kata Kisiland. Gimoro en temo kinyalo wacho ni ok nyalo. Obro wuotho kuonde go te kwa ombolo mar register ji kendo manyo candidate motegno mabro chunge party. Ka oyudo ni county ka county biro bedo mang'eny to kete province ka province wan sani wan gi province aboro. Rift Valley osedhi diriyo. Central osedhi diriyo. Sani tie province mamoko mapok owinjo ni to president en ang'o to telo nade oduokre president odhiye county mamoko. Nyanza pok obedo president, Coast pok obedo president, Eastern pok obedo president. Magi ne giwacho kama kuom jodak kadhodh nam chumbi to ne jonyiero jotelo makoni wang' ne ging'ado mar biro kanyakla gino magikoni thoro timore mana e kinde mag siasa kaeto wich wilgo bang' yiero. Zile counties 6 za hapa pwani ndizo counties tajiri zaidi ndani ya Kenya mzima. Lakini vile vile hizo ndo counties maskini kabisa, manake kama na wakati wa njaa sisi ni wa kwanza katika, hatuwezi kukosa katika top 3. Tuko na bahari iko hapa imelala. Ukiangalia vile vile tuko na madini mengi sana, lakini viongozi ambao wamekuwa wakisema ama wakijiita tunasema ni re-owned, wao ndo wanasema wanawakilishi wa Mijikenda, wanapofika kwenye masuala haya development wanajiangalia wao. Mimi ningependa kuambia ya kuwa
wakaazi wa pwani wote kwa jumla wao wameamua kuwa umoja wa pwani ni wa wananchi wa kawaida, lakini si wa viongozi wachache ambao waliochaguliwa. Kwa wagero party akwa jo Kenya te tegejo penye te donjuru e VDP waonge ubaguzi kind strong jo VDP madala no mabro yeri to ikayu moko mai certificate ni maimio ngat machielo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend piny Kenya William Ruto oyango telo mar ariyo mar chenro mar nyota e gwenge ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Okaro were mabiro yudo omenda makamano mondo tigo e yo makare kaluwore ni en mich ma piny owacho biro chulo e logi. Kaluwore gi migawo mochung' ne riwruoge mag saga kod ohendni matindo maromo rowere 50,000 mawuok e kauntis 27 bedo siling 22,000 ng'ato ka ng'ato kowuok kuom chenro mar nyota. Sharon Ong'ao nigi ler. Koloso e kinde mano yango tielo mar ariyo mar chenro mar nyota e gwenge mag Eldoret. Jatend piny okwayo rowere mabiro yudo omenda makama mondo tigodo maber. Mkitumia hiyo pesa vizuri, mtapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuongeza pesa hiyo mara ingine ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi mumepata usaidizi. Omedo ni omenda ni en chiwo mag jo Kenya ne rowere. Chiwo ma piny owacho biro chule lo rowere mabiro yudo omenda go. This is a grant from you, from the people of Kenya. Kwa sababu hii ni pesa ambayo italipwa na serikali ya Kenya. So because we are going to pay this money on your behalf, the people of Kenya are going to pay on your behalf, please use this money properly. Kopogore gi nyota, jatend piny bendo yango konyruok gi sir mamoko ma rowere chano yudo machiegni ni. Katika hii mpango, shilingi bilioni 5 inakuja kwenu wale tunawaita business support. Tunatafuta vijana tena 90,000. Kwanza tutamtafutia mwalimu na kila mwezi hawa 90,000 tutawalipia stipend ya shilingi 6,000 kila mwezi. Lek mar piny Kenya mar chopo rang'iny mar pinje mosedongore bende chal ka gima biro chopo kare kaluwore kod kungo mag oganda. My friends, in 2 years tumetoa pesa savings ya Kenya ya NSSF from 312 billion. Today it is 670 billion. Migawo mochung' ne riwruoge mag saga kod ohendni matindo bende yango ni maromo rowere 50,000 mawuok e counties 27 biro yudo siling 22,000 ng'ato ka ng'ato kowuok kuom chenro mar nyota. Kwa hivyo mtu asije akakudanganya ukaenda kufanya betting. Hii ni pesa ambayo tunataka ufanye ile biashara ambayo ulifanyiwa training. Out of 2 million, out of 80,000 here in North Rift, only you ulipata hiyo bahati ya kufaidika. Magi duto ne oyangi e kinde chenro makamano manobag Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Bang' tielo mokwongo manoyangi chien tarik 25 mar dwe mar 11 mar higa mokalo rumo. Odiochieng' makiny, tielo mar ariyo mar chenro mar nyota ibi yange gwenge mag Nakuru, Narok, Bomet, Kericho, kaachiel gi Baringo. Piny owacho bende yango ni tielo mar adek mar nyota ibi chiwno rowere mantiere counties 16 modong', moriwo Mombasa, Kilifi, Garissa e kind counties mamoko. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Weche mag somo, jonyuol medo chopo e skunde mag senior school ma yudore e gwenge mopogore opogore pacho ka e tielo mogik mar manyo thuolo mar somo ne nyithindgi. Mae timore tok migawo mar somo wuok tich jumani yawo tielo mar ariyo ma wilo skunde mag senior secondary ne jopuonjre. Kama migawo mar somo nowacho ni chenro maloko skul inyalo tim e skul ma japuonjre dwa riworego. Joyce Oduor miyowa ler. Kodong' mana ndalo adek kende to jopuonjre donjo e grade mar 10 e skunde mag senior secondary. Moko kuom jonyuol koro nigi kihondko e wi skunde ma nyithindgi biro riwore godo. E skund yawuoyi ma Machakos, ote ma omuon e kor ot e dhorangach mar skundno nyiso picha mar gino matimore e thoth skunde mag C1 e pachoka, gino ma koro weyo jonyuol kod midhiero mathoth. Jonyuol wacho ni ne gichopo e skunde go kinyi to chunygi ok bitho nyaka giyud duoko kuom japuonj maduong'a. Nilikuja hapa Monday nikaleta barua results za mtoto wangu. Saa tukaambiwa tutapigiwa simu. Jana nikagoja sijapigiwa.
Leo pia nimengoja, tumeambiwa mwisho ni saa 8. Hiyo saa 8 haijafika, but sioni dalili. Sioni kama nitapigiwa simu. Nilifika hapa saa 3 asubuhi na bado sifi moyo, naendelea kusubiria mpaka mwalimu mkuu anipe jibu. Moko kuom jonyuol koro nigi dwaro mar loko skul ne nyithindgi ka giywak ni skunde mane oluonge nyithindgi nitiere mabor. Nimekuja hapa kuomba nafasi katika grade 10 na nimepata kwa wall wameandika no vacancies in grade 10. Mtoto wangu alikuwa ameitwa Butula Boys Busia, na mimi nikaona huko ni mbali na sina pesa ya kuenda huko na kurudi. Nikaona Machakos ni karibu, nimetoka Tulimani Boni. Huyu mtoto wangu aliitwa shule ya Kagumo High School ni Nyeri, na Nyeri ni mbali sana kutoka hapa. So nimekuja hapa kuuliza mwalimu niona kama anaweza kukubalia anipatie calling letter ili mtoto awe hapa ni karibu, ninaweza kuatende masirai ya mtoto nikiwa karibu hapa kuliko huko Kagumo ni mbali. Mpaka sasa sichapata hiyo, aliniambia ningoje, I'm still waiting. Jotend skunde mag senior sekondar bende lero kaka gisebedo ka giyudo kwan mamalo mar jopuonjre madwa wilo sikunde. We have received so many requests from the parents, over 300, but our hands are tied because the government does not allow us to issue admission letters. But I'm humbly requesting the ministry to allow us to take the students as per our capacity. We have received more than 800 requests for placement. They can be considered because in case some students don't turn up, then we will be able to assist them. There were 25 slots declared for Kisumu boys. So as a result, we sought that clarification, and we are in a procedure to initiate transfer online to ensure that the said learners are now aligned and admitted into the system according to the standards that were set by the ministry. Achiel kuom jonyuol ma oyudo thuolo mar wilo skul ne nyathine nyiso mor mare ka opoyo migawo mar somo kuom keto chenro mar wilo skul mondo otim e yor mbui. Nyathini noluonge skul machielo, to since ni wan waseng'e ni Kisumu Boys School, ne watemo matek mondo watim nonro mondo waduok nyathini koni. Koro nonro mokwongo ne ok wayudo. Nonro mar ariyo mar tarik 6 nyocho wayudo. Koro kabiro Kisumu Boys norwaka maber. Gin joma beyo kendo giwinjo wach. But gimomora achiel omora to pod ok wa adjust. En ni wanyalo wilo school through the portal. Tinyalo dhi mifuatilia. Chon chane gima kamano onge. Jatend migawo mar somo Migos Ogamba wuok tich jumani ne oyawo tielo mar 2 mar wilo skul ne jopuonjre, chenro ma itimo e skunda senior sekondar ma japuonjre dwa riwore godo ka chenro no rumo ayanga tich 5 jumani. Joyce Oduor, Ramogi TV. Tok lipot ma Joyce Oduor no wakawo wiyo nyakaramogi mokwongo e weche manyien chenro mar oimore kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style.
ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Tutabaki hapa duniani sisi Bei manyuki tilamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakel nyadiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapeny Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Erokamano nyikwa Ramogi, nyinga Milton Ochieng Jaka Black. En thuolo mar go erokamano ne Nyasaye kuom higa makoro kaloni, to ka wadonje higa manyien, wakwayonu johera mag Ramogi TV duto Happy New Year. Beduru gi kwe ma Nyasaye oritu nyaka higa rum kendo. Oritu! Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar oimore. Riwruok ma jogedo ma pacho ka koro dwaro mondo kaw chik mowinjore ne jogo mane ombeko chike kendo puodho meto mar orofa 2 e orofa mane ruombore pinye kadak ma South Sea boma ma Nairobi. Ne giloso e boma ni kama gikwayo piny owacho mondo ketie tim lipot mateo gedo mar udi mane ogol bang' orofa ma Huruma ne ruombore piny. Lipot man kod chike mateo gedo mag udi. Lydia Okeyo Nigeler. Ne en twak mane gibedo godo kawuono gi jofombo. Twak mane okelo kanyakla tend riwruoge mag jogedo mathurka. Riwruogno oseotend kaunti ma Nairobi kuom mbeko chike matao gedo mag udi. Akoro gidwaro mondo mi kaw okang' mar chik ne jogo manodhi ataro mar chike kendo medo orofa mamoko 2 e wi orofa 14 manowinjo ger South Sea. We call upon the culpable parties to take responsibility within the framework of the law. This should apply to this and the previous documented building collapses. We call upon the parties within the sector to address all the underlying issues, which are not limited to, among others, poor governance, political interference, bypassing non and necessary procedures. Giango ni are higa 1996 utemo heo 200 osirumbore pinye kabende giango nitie dwaro mondo mi ketie tim report matao chenro magedo manogol gi piny owacho bang' orofa manoruombore e kardak ma Huruma. The National Building Inspectorate took a sample of about 15,000 buildings, and they told us only 15% of those buildings they inspected were safe. Just a sample. The main bottleneck for consultants is always with the government statistics, which indicates that over 80% of construction do not involve us throughout the process. I am calling out to Kenyans. If you want to consume our services here as built environment professionals, we are highly trained and we are ready. Please do your due diligence, get the right person. You have all these bodies to reach out to get the right consultants. You have to ask the consultant the right questions. Which other job have you done? Show me. Gidwaro bende mondo mi ket kamora achiel e pachoka ama ipodho e chenro mag gedo kaka yor kedo gi mibadhi e kuonde gedo kendo duoko piny ruombruok mag ute thurka. Every county must be sufficiently staffed. It is our view that the position of the chief architect, the chief engineer, the chief planner, and staff in the offices needs to be reinforced. Matimore kinde maringre achiel kuom ringre 2 manoyudo e rofa manoruombore pinya South Sea e boma Nairobi ne oiki kawuono e kar iko joma otho ma Nairobi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Piny owacho koro timo lokruok ne aput manuchuogi mondo rang chudo ne joma noyudo hinyruok e kinde ng'anyo, kendo koro gibiro bedo gi ting' mar ng'ado rieko ne jatend piny kaka inyalo taa chenro ma kamano. Lokruok ma kama oket ayanga okadho oboke moyiedhi ma piny owacho ma tarik 5 dwe mar achiel higani. Bende apudno ochwalo thuolo margi mar tich gi ndalo 180 e Finya Kidi nigi ler. Tarik 25 dwe mar 8 higa mokalo, jatend piny William Ruto kokadho oboke moyiedhi mar piny owacho nochuoga put matayo chenro machulo jogo manoyudo midhiero e kinde ng'anyo kod mago mawedegi bende noyudo midhiero e kindego chakre higa 2017. Oboke makamano noyango ni apudno ne idhi taa kod Makau Mutua kod jatend riwruoge okinde pachoka Faith Odhiambo kaka jalupne, kendo nowinjore tii kuom ndalo 120. Kata kamano, Faith Odhiambo noduogo gwetao bang'e kendo kare nokawo kod Clarice Oganga masani en jakom mar riwruok mochung'ne ratich oganda pachoka KNCHR. Tok chuga pudno, bura nochwale doho kendo jang'ad bura Edward Muridhi ma doho mamalo ma Kerugoya nochiwo ng'eto ni apudno ne ok nyal chako tich nyaka kanyo mawinj bura makare. Bende nochiwo chik ni duol marango ratich oganda KNCHR ema nigi ting' matele chenro makamano. E oboke moyiedhi mar piny owacho ma kawuono, oyang ni ting' mar apudno koro biro bedo mar ng'ado rieko ne jatend piny William Ruto ewi kaka chudo ma jogo manoyudo midhiero owinjore tim. Matok yudo lipot ewi chenro makamano kowuok kuom duol mar KNCHR. Bende thuolo matich ne apudno ochwal kuom ndalo mamoko 180 kochakore kawuono, kendo yang ni gibiro tiyo kaluwore gi chike mag katiba kendo tiyo kachiel gi apisas mag piny owacho kama dwarore. Kopogore gi Makau Mutua kod Clarice Oganga motelo ne apudno, jokanyo mamoko gin kaka Jerusalem Wathime, Richard Bano, Duncan Okello, Rafael Ngetich, Duncan Ojwang, Fatuma Kinsi, Francis Moraya kod Pius Meto e kind mamoko. E Finya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Gavana e kaunti ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir owalo mane en jarit mar Mosende Ramogi Odinga mano Maurice Ogeta kaka jang'ad rieko e weche mag arita e kaunti ma Mombasa. E ote mare, Gavana Nassir okoni okang' ma kamano okawo kaluwore gi lony mar aria ma Ogeta nigo e weche mag arita e pachoka kod pinje maoko to chutho e kinde mano rito Mosende Migosi Ramogi Odinga. En okang' mopuogi thoth oganda jo Kenya malose lony mag mbui, kuma moko kuom gipenjo ni to ang'o momiyo jotend luo ma Nyanza ne ok nyal kawo okang' ma kamano bang' tho Ramogi Odinga. E ote makamago, moko kuom gi bende okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo michop singo mare magikoni ne ochiwo ne Ogeta bang' tho Migosi Ramogi Odinga. Seche gogo, Gavana Nassir bende owalo Ken Ambani kaka jang'ad rieko e weche mag talanta e kaunti ma Mombasa. Mambo. Asante sana. Karibu. Asante. How are things? Not bad. Calm. Asante. Mzee. Pochi pak ne Gavana Nassir kuom okang' ma kamano. Ywak mag yudo ratiro koro mienje alwora ma Enchoro e Nyamira County kaluwore kod tho mar Eric Omwenga ma wachore ne omonji kendo rodhi Nyamina Nega. E kor yo kane odhi pacho kod min ode gi nyithinde 2. Familia Eric koni gocho makamano mane okelo tho wuodgi ne otim kod apisa mag sirkal gino pod weyogi kod buok. Kata kamano apisa no to kwedo wachno e okang' mamalo. Millicent Adhiambo miyo ler. Rombe mag lit kuyo buok kod mirima okwako chuny familia no e kar dak ma Enchoro e kaunti ma Nyamira bang' tho mar wuodgi ma jahigni 39 Eric Omwenga magilieko ni thone otenore kod monj manomonjego tarik 11 dwe mokalo kod jalup ruoth makono Richard Gichana. Kufika karibu tukasimama kuangalia, tukapata ni assistant chief. Akamwambia shuka chini. Laundi West Opwa, kamuuliza ni nini nimefanya nini. Huyu assistant chief akagonga huyo bwanangu mguu hapa, akamwangusha chini. Alimwangusha chini, au vijana au manyumba 10 wakamrukia wakaanza kumpiga. Diana ma en jaod Eric tielo ne jaode ne ohinyo inyruoge mathoth moting'o tur mar tiende konchiel gino mane oyange bang' ne tere kuonde thieth mopogore. Bende oseyo bila makono mowacho ni ne okawo seche mathoth kapok omiyogi OB. Kanda kapiga x-ray hapa akapata ile mfupa imepasa. Hapa imekatika. Kibiga tukarudi sasa, tukaona wacha tuende Kiembe Nyagachi tuende kuandika OP. Kufika huko kabla akatuambia hapana,
siwezi waandikia kozi hiyo ni kesi ya assistant chief enda Kiambe. Wuon mosenindo Eric Charles Omwenga paro kinde mogi kod wuode kapok ne owito ngimane. Huyo mtoto yangu siku ya mwisho kabisa achaaga, tulikuwa na yeye Saturday. Sasa ndio tukakaa na yeye tu kidogo hivi, nikatoka, nilikuwa nafunga ng'ombe hapa chini. Saa ile nimefunga ng'ombe nikasikia nduru hiyo kusikia ni hapa kwa Eric, nikaanza kuteremuka ndio nikapata kijana ameenda. Eseche ma familia nonyono piny ni tho wuodgi otudore kod hinyruoge mane oyudo e monj kowuok e lwet jalup ruoth onogo to umo iye piny ni en ne ok omonjo jalno e yo moro amora, kopogore kod ne ndhiyo kuong' lita 20 mane giting'o kapok ne jalno oringo. Kwa hii mambo ambayo yanaenea kwamba alichapwa na chief sio ukweli, na ile ambao najua ni kwamba yeye alitoroka kutoka kwa mahali nilikuwa nafanya kazi na nikasika hiyo pombe ya 20 liters na pikipiki yenye alikuwa anasafirisha nayo nikaichukua huko Kiambere. Familia no makoroseyo apisa mag sirikal kaka ruodhi magilieko ni kawo chik e lwetgi moloyo kaune achich ondamo mar chik dwaro mondo sirikal odonjre wachno mapiyo mondo giyud ratich wuodgi. Hapo mbeleni ilikia kuwa na complain mahali popote ati akonia anasikia vibaya. Alianza complain wakati alipiwa. Kwa hivyo sasa kifo yake kimenistua na wengi wamestuka. Mimi kama papa ya mtoto, mimi nataka haki itendeke. Hiyo mtoto yangu alikuwa mzuri, hata mimi alikuwa tegemea yangu, nategemea watoto yangu. Sasa kitu mimi nataka haki itendeke kwa kupikwa yake. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jopiny gweng' ma Soklo e location Malambwe East, Suba North, County Homa Bay onego ng'ielo mane omonjo kendo nego diel mar achiel kuomgi e bungu moro manie gweng'no. Jopiny go ywago medruok mag ng'ielo kod le mamoko mag bunge mamonjo kendo hinyo jambgi kod le mamoko magipidho e miechgi. E gweng' ma Soklo manie location Malambwe East ka chudo bura ma Suba North, jopiny obedo gi tich matek mar nego ng'ielo magiwacho ni osebedo ka monjo kendo nego jambgi kaachiel kod le mamoko magipidho e miere. Chunyo dio chinge kine ma jatij wuon puodho ma ong'ere ne Kisaka Farm ne dhi nyime gi lago diek e bungu moro manie gweng'no. Ng'ielo mane opondo e bunguno ne olewo achiel kuom diek mane olago ma ochwe monego dielno, kaka ilero gi maneja mar puodhono Kennedy Otieno. Mane wakwayo diek to bwana mane kwayo gino bet gimalo matin. Koro owinjo ywak mar diel achiel. Koro kodhi ng'iyo to yudo ka diek jowetege ne mana alwora kanyo. Koro kotemo ng'iyo to yudo ka diel moro machielo wuok e bungu, to bungu kanye mane ng'ielo no nitie. Koro iluongo dhano, koro oluongowa maka ne wachopo to wayudo ka thuolo dio diel chama koro osenege. E kinde ne mane jogweng' ne oyuoro ma onego ng'ielono kapok ne omuonyo diel mane onegono, kendo bang'e to ne gichiwo milome ne apisas mochung'ne rito le mag bunge tok kane gisenego ng'ielono. Jopiny go ywak ewi ng'ielo magikoni thoth e alworano kendo osebedo ka monjo kendo nego jambgi kaachiel kod le mamoko magipidho e miere. Koro wakwayo sirikal mondo konywa kabisa mondo nikech gisehinyowa, ginego ka guogi diek, koro ok inyal pitho kata maber. So kinyalo kawgi mondo tergi kuonde ma inyalo negie gi joma chulo pesa. Wasebedo ki monjowa gi le mag bungu kaka rao gi ng'ielo to gi thuonde machalo kobra gi puff ada. Sirikal kupitia KWS gisebedo ka gilimo waka to yudo legi mondo giyudgi sama gibiro ok giyudgi. Wawuotho kodgi otieno mangima ma piny ru to kata rao kata chiel kata chieng'no kata ywak rao ema onge. Omiyo wakwayo sirikal ni gisik ka gikonyowa kabisa mondo wabed gi lwasi maber, nikech ka watege mana wach mar pur to wagone giro kamana yani sasa ma ywak to gibiro. Apisas ma KWS mane otimo limbe gweng'no ne okawo ng'ilono bang' ka jopiny osenege, kendo jatend KWS e kaunti ma Homa Bay Jackson Kibor ne okoni wuon diel ne biro mi chudo makende bang' ka giseluwo chike te madwarore, kama ne okwayo jopiny mondo obed ka chiwo negi milome wang' sa ka gineno le ma kamago ma okawo okang' mar negogi. Well, I advise him on the process to get the compensation.
because that was a clear case of python killing a colt. And for the other general farmers, if they see or they sight a python, they can call us, contact us, and then we'll go and trap it and take it to Roma National Park. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar lakteche mar Kempidio lando chako timo pedhe ute thieth duto mapacho ka mar yango nonro mar lakteche matiyo e Kenya kowuok e pinje maoko. Sara ma ute thieth gomiyogi kaachiel gi nonro ma bende chutho girit ka bende girito chike kendo gin kod obok moyienegi tiyo godo e pacho. Kaka Judith Omondi lero, ma biro mana bang' migawo ma thieth bende golo oboke mayango ni ok gibi e chiwo lesen mar tich ne lakteche mowuok oko mana kaponi nitiere rem e pacho ka. Riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU oramo mar chako apedha kod nonro e ute thieth duto ma pacho ka. Nonro machano yango kwan mar lakteche matiyo Kenya to wuokie pinje maoko, rang'iny mar lony margi kaachiel gi yango osara ma ute thieth ma pacho ka chulogi. Kaluwore kod jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davji Atela, ma atwa kod jofwambo e boma ma Nairobi, e thuolo mar higni 3 ma okalo, Kenya kokalo kuom ute thieth ma opogore osebedo katiyo kod lakteche ma hawo 3,000 ma wuokie pinje maoko, lakteche ma ok ndiki mondo mi odin fuok maneno e sekta no, to mindiko nikech nengogi ok ni malo. Wayudo ka osiptende mang'eny Kenya ka kelo dakteche moa oko to loko gi wasumbni. Nimar ikelo daktari ka to ichule pesa ma kata ok nyal olo ng'ato mafuta madhi go tich. Ichule pesa ma kilingo ne gi doctors mane Kenya ka to en nukta achiel ewi 10. Manyiso ni mano miyo dakteche mokbiro gi ikichok chuli kaka onego beni chulo dakteche dieti tibede tibe majendiko kaka gimoro mane wacho mar organ transplant mane timore Eldoret. Yedo ka doctors manitiyogo ne gin doctors mane wuok e pinje maoko. Ka koro riwruogni ywak ni lony mar lakteche ma Kenya ohewo thoth lakteche ma igolo e pinje maoko, ka koro ma e kinde manyaka ute thieth ma pacho ka ndiki lakteche ma utiegore e pacho ka kendo jo Kenya kapok giomo maoko. We are all aware about the Cuban doctors, and instead of them teaching us, I think we taught them more. And as KMPDU should soon be billing Cuba for teaching their doctors. Secondly, we all know the kind of medical misadventures they engaged in here. And files of dead, mismanaged patients are in KMPDC. So this issue of self-hate, where we think that foreigners are better than the locals, must stop. Paronien mabugo mane ogol kod jatend migawo mar thieth Aden Duale oboke mare ne ute fwambo kod migepe mag thieth ma opogore oyango ni Kenya ok bidhi nyime kod chiwo lesen ne lakteche ma wuokie pinje maoko, mak mana ne jolony ma Kenya ongego. Chik makata kamano ok mul pinje mag East Africa. We will only allow a foreign doctor to practice in our country if that foreign doctor has a speciality that is not found in our country. Chike ma Kenya kawacho ni sama hospital ndiko ji advance nyaka gol maler manyiso ni skills mindiko no onge Kenya ka. Koro mano osbedo ka ikadho. Ni maro wadwa ni dakteche mosepuonjore Kenya ka motiyo gi usuru mar jo Kenya, motiyo gi taxpayers money ondiki. Judith Omondi, Ramogi TV. Pinje mag Afrika kamoting'o Kenya ochako yudo ng'ikruok maduong' e chenro mage tok piny owacho mar Amerika chungo kony ne riwruoge moa 60 kamoting'o 31 mag riwruok mag pinje kata United Nations kod 35 mamoko. Kaluwore kod jatend piny Amerika Donald Trump, chenro mag riwruoge gi ok kony piny Amerika e bwo chenro mar dhialo pinyno kod wache. Kang' ma kama nyalo biro thiro chenro mag Kenya ahinya e weche mag rito alwora, ohala kod chenro makonyo oganda mang'aw. Simfros Okinda nigi ler. Higa achiel tok piny mar Amerika chungo chenro mag kony e bwo riwruok mar USAID, kalama chako lware chenro mag riwruoge mamoko 66 mag pinje, kamoting'o 31 mag riwruoge mag pinje kata United Nations kod mamoko 35. Chikno manyogo e kogno nyoro kod jatend piny mar Amerika Donald Trump
lero ni chenro makamago ketho osuru mag jopiny Amerka ka tije magitiyo to kony pinyno. Kata bedo ni en okang' ma jolony wacho ni dhi kelo lokruok maduong' e winjruok e kind piny Amerka kod pinje mamoko, piny Kenya wachore ni biro yudo wich bar maduong' ahinya e weche motenore kod rito alwora, timo ohala to kod konyo ngima oganda mang'aw. Moko kuom riwruoge ma chenro mag koro chungi oting'o UN Framework Convention on Climate Change, riwruok madite chuny romo mag rango chenro mag rito alwora e piny ngima. Machielo en UN Population Fund, masiro chenro mag nyodo to kod mago mag kit chwech. Machielo en mano mar UN Democracy Fund, masiro chenro mag demokrasia. Commission mochung'ne nyayo kwe kata Peace Building Commission ewi kwe kod arita bende chung' chenro mage. International Trade Center mochung'ne rido chenro mag ohala, mano bende chenro mage koro chungi, ka chenro mag keyo pi kod teko bende ok odong' chien tok chungi chenro mag UN Water kod UN Energy. Riwruoge mamoko ma gin mag UN ma bende chungi chenro mage oting'o mano mang'iyo lokruok e chal kor lwasi e kind pinje miluongo ni Intergovernmental Panel on Climate Change. Machielo en mochung'ne teko maler kata International Renewable Energy Agency, International Solar Alliance, duol majiwo kedo kod njore kata Global Counter-Terrorism Forum, Global Forum on Migration and Development, Education Cannot Wait, Commission for Environmental Cooperation e kin mamoko. Bedo ni Amerka e jakony maduong' machiwo omenda ne riwruogegi, e thuolo machuok mabiro apise mag UN idhi lor, kaluwore nitiere ni kwan mamalo mar oganda jo Kenya dhi wito tijegi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jodolo mopogore opogore gwenge mag Kuria mosebedo ka kwedo nyange manyiri ywak ni getogi kod moko moganda e kinde mamoko kuom jonyuol koro kono nyithindgi manyiri mane oringo nyange. Jo Juma Miwaler. Bang' jodolo bedo okang' manyien mar kwedo nyange mag nyiri mag Kuria e kinde mar dwe mar 11 mar higa mokalo nyaka dwe mar 1 mar higani, liet koro dok negi ka giwacho ni oganda moko mor kod chung' margi e kedo kod nyange koro getogi. Ywak jodolo gibiro kinde moko kuom nyiri mane oringo nyange jonyuolgi odagi ni koro kik dog mier nikech ne giringo nyange. Nyaka sani nitiere nyiri 8 mane oringo nyange kendo osebedo e kar jotno mar Komuto Maranatha Mission ma jonyuolgi odagi ni koro kik gidog mier nikech ne giringo nyange. Pastor Julius Maro mar kanisano mar Komuto Maranatha Mission wach ni bende gintiere kod nyiri 3 ma jonyuolgi okwayo mondo gimed bedo e kar jotni nikech gintie kod luoro ni dek moko moganda koro dek chongi kod nyange ka gidok e mier. Moko jodolo bende koro osebedo ka koro kwedo nyange wach ni bende koro gidak kod luoro ahinya nikech monj ma itimo kod moko moganda ma bende koro kwedogi kuom chung' margi e kedo kod nyange mar nyiri. The parents say they should stay here because the environment up there is not good, but they are coming to pick them. But I have 8 who have a lot of challenges because some of their parents have refused completely that they should stay in the camp. They should be here. And now they don't want even to help them to go to school. So that's why we are saying they should also be assisted to get justice. Jodolo gi kao tele ko jatend kanisano Mares Diego Ingo mag South Eastfield Paul Girimbe wach ni gidak kod luoro mathoth nikech igeto gi kod mok kuom jopiny mok mor kod chung' magisekao e kedo kod nyange manyiri. Jana wakakimbia kutoka nyuma wakakija wakasema kwamba leo lazima tukupeleke wewe Murisha, simama, lazima leo utahiriwe. Nami nikasimama ili kwamba nikabiliane na hao watu kwa sababu hakukuwa na otherwise, maana wamekuja, so ikabidi nisimame niweke kile nilichokuwa nacho chini ili kwamba tukabiliane na hao watu. So kwa ufupi ni kwamba hao watu walinipiga, walinichapa mpaka ikafikia kiwango kwamba walipasua kichwa, walipiga kichwa, ukiangalia kichwa kuna maumivu. Witnessed not only barbaric act but also inhuman and demoralizing act of lawlessness. We condemn the act of circumcision and demand the following from the government. Number 1, clan elders should respect the dignity of every person in our community. Parading a 60-year-old man is totally unacceptable and morally wrong. This is an act of hooliganism and has nothing to do with the Kuria culture. Yes. Therefore, we demand immediate closure of all circumcision ceremony in Intimaru sub-county. The so-called elders have instilled a lot of fear to those who are affected. You find that when they want to come out and speak, these elders go and instill a lot of fear. Sometimes they say that they will kill them using their witch.
For how long will we live in these dark days? Pastor Girimbo wali mokum yewoi, mani yotim negi nyange utego magthieth, bende sanegi ato kod mokum oganda, madwaro, mondo gidogi yotim negi nyange, kawe kod oganda kiti kod timbegi, mago oganda Jokuria. Last night, there is a boy who was forced, a young man, a secondary school teacher. He was forced for circumcision, despite the fact that the police tried to intervene. But these people hid themselves with the young man. Later on, he was cut. It is an embarrassment to the community. It is unacceptable. It is something that we cannot condone. And as a church, we stand to say no. Jodologi, duaro mondo kote ndarite kwe, kod migepe moko mag piny wacho, koro ugoko, kendo koro ka okang' ne jogo masiyo wechego mag nyange, kaachiel kod mago, wabedo siro ka koro getogi kaka jodolo. Ikana kwamba hao watu wa mira wameingiana na hao maaskari ndani, kwa sababu napofika wakati kama huo, mfano kuna kitu wanapata, maana wale watu wanaoenda kutahiliwa kule wanapewa pesa. So kama mfano kama wanapewa pesa na wamepea hao maaskari wamewashikia kitu, so hatutapata haki. Kama kanisa tunadhurumiwa, tunapata aibu, tunaonekana ni kama watu ambao hatufai kwa community. So those who are involved, number one, the act starts with the clan elders, because they are the ones who sanction. You know that the circumcision ceremony ended some few days ago, but now we are having people who are planning and executing this thing. They know themselves. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ya Ramogi wadhi eyueyo machoka waduogo, wantiere kod weche mag tuke. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Beikori mar doke pacho, kama sigerni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Weche mag tuke, jakom tim adhula mag Gor Mahia Ambrose Rachiere yango ni tim adhula no biro do sei mamoko mag jotugo manyien mabiro rekode dirisa ni mar ng'iewo mabende oyaw. Rachiere wacho ni osegolo chik ne kocha mondo yang kuonde mafuok nitie tim no mag Gor
mondo gikaw okang' mapiyo. Mago yango tok Gor Mahia ne yudo sei ma jatugo Dwang tok Osino Mondi ne wuok e timno kadhi e pinje maoko. Gor Mahia namba 2 e mesa mar lig ma pacho ka tok AFC Leopards motelo e ligno. Kadhi nyime en ni kamati mar Olympics ma Kenya ochako chenro mapuonjo kendo tiego jong'wech mageto iko gini tuke mag Olympics mag LA higa mag 2028. Jong'wech 8 mawuok e kidienje kaka tennis, abal, fencing, amen, ting'o ratil e kind mamoko bedo tiegruok kod lony e chenro mabiro dhi nyime nyaka higa mag 2028. Moko kuom jotugo mabiro yudo tiegruok oting'o Angela Okutoi mabiro ting'o bendera mag Kenya telo mokwongo e tuke mag ABCD e Olympics go. First of all, I'm really happy to get this scholarship twice, and delighted first of all, and thanks to IOC, NOC, and my federation for believing in me for the second time. And I know this scholarship is going to help me towards preparation to LA 2028. But being given this second chance means that they have seen the potential and they have entrusted me to take shooting to the next level and to take shooting in Kenya and place it on the world map. I'm really grateful. These scholarships will be supporting individual athletes to practice, to ensure that the requirements or whatever they need in terms of financial support, it's provided by NOC through the IOC Solidarity Program. Mano mokelo e giko mar miweche manyien moiko ndiche makawuono e chenro mar ang'ichuelo kaachiel kod oimore. Mago ema mesa makawo weche manyien oikoni kendo bedo gi thuolo mar loso. Nyinga Ochieng' Emmanuel, e loko mar nen Wilson Ochuka, ubed gi otieno mokwe.